wang jowi mar Citizen kawriwore kod kambi tudruok mar Airtel ochako chenro mar piem kind joma nigi talanta mar bedo jower e pinje mag Afrika. Chenro no ibiro kelo achiel kachiel kokalo wang jowi e pinje ma ok tin 14 mag Afrika. Chenro no bende gisani dhi nyime pinje molo 180 e piny mangima. Fombo marwa weekly foko nigi mathoth. Piem jothumbe ma otisi kaka Voice Africa ma biro riwo moloyo pinje 14 kama oting'o piny Kenya biro bedo chakruok ne jothumbe mathoth ma. We are signing a partnership deal that marks the beginning of a great experience. We are bringing the Voice Africa for the first time in the region. Chenro no ibiro kelo achiel kachiel kokalo e ute mag fwambo mag pinje 14 mar Afrika kama oting'o wang jowi mar Citizen. Mopogore kod Kenya, chenro no ibiro kele pinje kaka Nigeria, Niger, Zambia, Tanzania, Malawi, Madagascar, Seychelles, DRC Congo, Chad, Republic of Congo, Rwanda, Gabon kod Uganda. This is a transformational platform that will help young Kenyans with champion and nurture their musical talents. So this is an opportunity for everyone who has a music dream to have an opportunity to express themselves, to be recognized at a global scale. Mondo indikri e chenro no, mak video mari ka iwer kuom dakika achiel, kaito idonje mbui kendo ndik www.thevoice.africa, kaito ijas form mari au account mari, kaito ior video no. Jaloch biro wuok gi omenda maromo milion 12. It's the first time in Africa that we're doing a program or a TV viewing event at this scale. We are happy to have Citizen represent us, not just for Kenya but for East Africa. Chenro mar ndikruok oyaw ayanga nyaka tarik 10 dwe mar 11 kama bang'e to ibiro tim yiero mar jochung' mawuok e gwenge ma opogore opogore. Weekly Foko, Ramogi TV.